nitie weche moko makoro jotelo bende osedonje moting'o nyaka jod bura mano ma Kadara kirange kanyo achiel kachiel. Alado oseloso kendo wacho ni ma en chenro ma sirkal osebedo ka diro kuom kinde. Achiel kuom jogo manaloso godo motelo ne odiochieng' manyoro mano chieng' Jumapil napenje ni ato imbo dari koso imbe mari omuki. Wacho ni anto kara pok ichope an adar kiny. Notice nomiwa moromo kendo an ng'ama nokodesa ka osedak kacha kuom higni mathoth. Nyathine nitiere kanyo modongo motieko masani e university kowuok e odno. Miye notice owuok odhi manyo ot kamachielo kodhi umoja kuom ranyisi. Sirkal omiyo jogi odar apoya to bende yaluonge na apoya notice michiwo ni kit muko ma imuko mwandu jok moko pontiere kar kacha. Safety mag jogi bende moko ne golo nyaka glass kende gi dirisa. Ikia kata kodhi ng'adi kodhi timeo machal nade en kinde ma gintiere kire kik. Erokamano Cleophas. An kawacho ka gipacha to awacho ni nyaka wami Kenya thuolo mar dongruok. To kaka owadwa Robert wacho ni Kenya timo transition from third world country to first world country. To mondo watim that transition nyaka wami infrastructure mijingo motegno. Manyiso ni nyaka wangi development mar infrastructure marwa. To king'iyo in the smart cities development plan, one of the things manyaka wa give a lot of consideration is housing. And due to increased population, the estimated increased population rate is existing. The current urban planning mantie city ka oknyal accommodate that population. Or it is upon the government mondo gingi kaka ginyalo absorb the story building without them interfering with other factors like the environment. Sirkal nigi chenro maber. Kendo gin gi chenro maber mar gero udi manyasani maluongore na affordable housing. But a problem mango en mana achiel. Ni sama watimo gini wabede gi chuny dhano. Ogi maber lakini wakuongo wabed dhano. Manyiso ni sama nyaka ng'ine timing mane mwada timo gini as the government. To jogi sama semiyo gi notice, jomoko nyalo bedo na miyo notice, tadier piny Kenya Texani nikech japiny ok nyal fill change pocket mare. Pesa onge ofuku mar japiny. Inyalo bedo ni miye notice to gionge nyalo kaka ginyalo timo movement. Sami bi tieko gi landlord to from the communication mwayudo kuom jogi, mangiso ni kata landlord gi noko timo a proper communication mondo ne gi confirm ne joka ni joka ma wanto 150,000 man wasain gi sirikal cha wanto no wasekawe mwakete ofuku. Koro this entire thing and about communication. Ni landlord, they are also not willing mondo gibed clean gi tenants mekgi mondo ging'is gi ni joka ma wanto I notice mo achiwo cha sirikal no setimonwa kama, and as per the tenancy agreement an naneno ni mondo pesa ma yudo 150 ni aduok ne ng'ato deposit mare mano chulo mondo kata kinyalo ng'iyo go ot moro ka moro, because we ang'isi Cleo, it is en logic sama an landlord sama sirikal bire ground an man gi agreement gi sirikal mangiso sirikal ok nya biro ir tenant to an man tie. The only thing ma sirikal onego bene timo onego bene sama gibiro to gi apply the heart of humanity. Gibiro gi humanity first. Ging'iyo timing, wachomo festive season. Ne en haraka mane ma sirikal nok nyal rito next year mondo at least ji ojipanga maber mondo kata ka gitimo dar to gitime yo mochanore. Kwa wuoye notice mar dar mar Makongeni adieri man kende en sirikal nokochiwo notice mar Makongeni nyoro. Wach Makongeni ne nwachako winje chon. To en gimo exist over 6 to 7 months ago. Koro ena chenro emano kotim maber gi jotendwa. Tiwacho ni wuoyo gi jotendwa. Waseneno double standard kuom jotendwa for so long. Kechiyudo ka kawuono giwacho maka gine public, kiny giwacho dhok mopogore. Kawuono gisiro sirikal, kiny gigoyo sirikal.
ni sirikal dwa timo gima ber, kiny gibiro ni sirikal otimo gima rach mondo gimor jopiny. An gima daher wacho ni jotendwa nyaka koro bed ayanga gi interest ma gidwaro ni giserve ne jopiny, because nitie double standard from the area member of parliament mar Makadara. Because when sirikal nokwongo dhi kanyo, I remember very well, no mobilize the leadership of the area, and they are the people manoketo the rebellion face. Koro kawuono biro ne sirikal timo gima ber, mangiso ni kata gin owuon they didn't have enough time mondo ne gi prepare at least kaka ne ginyalo konyo jopiny, mondo joma ne onge nyalo completely ging'iyo ni fine, ka sirikal dwano implement dero ni, how are we going to help the